Ago ne Nyasaye erokamano Jumapil ma kawuono. Nyasaye mosetimonwa ng'wono mondo mayudre e LOLWE TV ka kuom wach Nyasaye. Nikech gima ng'e e piny ka en ni wach Nyasaye ema odong' ka gik moko rumo. Iluonga ni Pastor Peter Okuma, hai kanisa miluongo ni Vertical Life Mission Church, headquarter wan Yago Kitimikai kanyo kama wan gi kanisa. Okinyi ma kawuono Nyasaye ma jatim ng'wono miwa ng'wono wachopo ka mondo wawuo kuom wach Nyasaye kuom dakika matin ma Nyasaye otimonwa go ng'wono, nikech Nyasaye waja ng'wono. Adwa na wuo kuom muma madwa na som e seche masani. Mumbu Joshua mawuod Nun, Joshua 7 matinda 10, muma lero niya: Ruoth Nyasaye noduoko Joshua niya, amalo, ang'o momiyo inindo auma kamano? Jo-Israel oseketho, ogiserito chik manamiyogi, to gisekwalo gik mokwer kendo giriwo gi mekgi. Mano emomiyo ok ginyal siro wasikgi, to giringo nimar gin bende koro osekwedgi. Ka ok giwang'o gimoro amora mokwer ma gisekawo, to ok anabed kodgi. We walam kuom wach masomo. Wuoro maduong' Nyasaye mauno, agoni erokamano nikech ber Ruoth Salem. Intie Nyasaye mangima. Iwacho ni nichung' kuom wachni, asomo kuom wati Nyasaye. Itim kaka dwaro ni obed. Happy nyingi Yesu Kristo Ruodhwa. Nyasaye maduong' ngose chomo wa mondo wabed ka sama piny ochochni, nikech piny ochochni jawinjo oko kanyo kata ka intie, kendo wapar ni piny ok nobed maber, kendo kaka inene orachno ma kata kichiwo gokinyi to gik mabuogi onge chieng' mani chiwo gokinyi tiyudo nodok en maber, obiro bedo abeda marach kaka orachno. Koro gimodong' maber manyalo tony kodi e piny marachni en wach Nyasaye, wach mwakelo ka gokinyi mar Jumapil ni. Adwa na lero wach moro miwacho ni wuoth, nikech wuoth ka wuoth nigi chikne. Chik wuoth opogore kaluwore kod kamidhiye gi ng'amidhi ywago kuno kata gima teri kuno. Gino biro determine kata biro nyiso kit kaka ikori ne wuodhno. Sama ng'ato dhi wuoth, nitie gik moko ma ng'atni nyaka sol kendo nyaka penjre. Sama isolo ng'ato mondo ng'ato teri kuom wuoth, to nitie gima ng'ato biro penji. Wach mokwongo ma ng'ani penji, openji niya, to midwa na teri wuothni, wuothni dhi kanye? Mano wach mokwongo. Ong'e kuma wuoth dhiye. To wach mar ariyo mochako penji, openji to wuodhni midwa ni aterie ni wawuok sadi. Mano be openji. Ikawo iketo. Wach mar adek ma ng'ani nyaka dwar kuomi en ni to wuodhni midwa na terie ni wadhi gi matoka koso wang'nwa ida piko, koso wadhi wachako gi tiewa wachak chon. Wechegi wang' ochoki mondo miye tich mayot. To wach mogik monyalo penji mondo miyo ikre maber en ni to kumidwa na teri wuothni en ka watni mane? En ka Nyameru, koso dhi ka Ori, koso dhi ka Yuori? Apako Yesu ja Nazareth. Niwira koseng'eyo to gino biro miye ikruok, nikech nyaka kit nanga modwa norwaki. Wuodhe moko nitie kit negdi ma nyaka koro idhigo, nikech ing'eyo kata thurwa ka opogore. Ni wuodhe moko nitie
Mok inyal rwakori arwaka kaka in midwaro. Nyaka irwakri modimbore kod wuodhono. Nira wuodhono chikne en chik madwaro mondo irwakri kaka wuodhono dwaro. Koro adwana ler wechegi kisewinjo te jawinjo mara ka wanenore kodi sama kama. Gigi kisechoko to gigi wang' nokonyi. Gimomiyo idwaro gigi duto en ni mondo kik ichwany wuon wuoth ma wang' osoli mondo iter wuoth. Ira wuon wuoth inyalo timo gimoro kok iyudo information maber. Ma wuon wuoth wang' kech kodi kata ka wang' chopo stage kama odho idhe matoka mondo udhi to wuon wuoth koni ni to bwana kata nyamera to mirwakori mana kamani to bing'e nadhi wuoth kama kama to kata miwuok molewoni bing'e kuma wadhiye bor. Apako Yesu jagalili. Koro sama wan ka adwana ler wach sama jo Israel wuotho kowuok Misri. Nyasachgi Nyasaye mofwenyo ne Jakobo e aora Jebok ma Jakobo otimo go singruok. Jakobo ma wuod Isaka gi Rebeka. Jakobo otimo singruok kod Nyasaye. Ma Nyasaye osingore ne Jakobo oganda ne obedo oganda maduong'. Ochako luwo singruok moketo gi Ibrahim ma wuod Tera. Nyasaye ma jadi singruok. Sama sigande Jakobo sesomo. Sama Jakobo nochopo monyuolore oganda maduong'. Kech nowuok ma wuod Isaka wang' oyudore e piny mar Misri. Sama ne Jakobo gi nyithinde ni Misri kanyo, Nyasaye ma wiye ok wil noneno kaka ne gisandore e pinyno machung'u kod singo. Ma kata in sama ne Nyasaye gore kuomi, Jehova nitie singruok mane oketo kodi. Tadwana pari ni kawuono Nyasaye wan gi Nyasaye ma wiye wil kod singruok. Jehova ma japaro owuoyo kod Musa wuod Amiram. To kone Musa naseneno kaka jo Israel stagore e piny Misri. Taseparo singo mana singo kodgi. An Ruoth Nyasaye sebiro mondo aresgi. Gima dwana wachni jawinjo gokinyi kawuono ni wan kod Nyasaye ma jadi singruok. Sama ne jo Israel owuok e piny mar Misri kabiro, Nyasaye wan owuoyo kodgi. Ma Nyasaye owachonegi nuwinjo. Uwuok odhi e piny mana singonu, piny mar Kanaan. Un joga mana yiero, joma na pogo kumo gendini mondo mi nyinga duong'. Sama Nyasaye oyiero ng'ato, ogolo ng'ato e kind anyuolane. Nyasaye pudho ng'ato e kind jo odgi nyaka kind nyithindgi. Sama Nyasaye osekawo ng'atni, Nyasaye kete tenge mondo mi nyinge duong'. To sama Nyasaye poko ochako kod ng'ato wuoth, Jehova bet gi ng'ato piny. To koni ndio ni ine piny, kana ni timo gi piny. To wan Nyasaye asekawi mondo kora keti ibede neno ne piny. To kama e kaka mondi wuothi, kama e kaka mondi tim mondo wan Nyasaye uone Abraham makatero kone Abraham ni wuothi mbele na te kana bedi Nyasaye chi. Apako Yesu jagalili. Jehova ni ujadi singo. Sama nyikwa Jakobo gole piny mar Misri, uwuoyo gi nyikwa Jakobo okonegi nuwinjo un nyithind Israel. An Nyasachu mugolu e piny Misri kama ne isandu malich. Nyaneno kaka nyapeche gou ithagou kendo nyaneno nyaka nyithindo monyuol madidong karu ka osedhi utho. Nyithindo unyaneno kinego ma yowuoyi nyotho manyiri manyodong'. Ira nyiri go nyogi nyalo kawo to yawuoyi madinyo dhi mbele ka tieng'no dhi mbele nyogi nego. Aneno sandruok malich musandurugo. Umiyo ni Nyasaye ma japar singruok aseparo singo mna keto kod Ibrahim kwaru. To gima nyaka ung'e un nyithind Israel ni an Nyasaye mar singruok. Sama uwuotho koda to nyaka ung'e kaka uwuotho koda. Gini kik umul kendo gini kik umul kendo gini kik umul kendo gini kik umul. An mane mang'eyo kuom jatich Nyasaye kata nyathi Nyasaye ma Nyasaye oyiero. Niwira Nyasaye ka dwano wuoth kod ng'ato to dwano wuoth kod ng'ato kaka en owuon en modwaro.
kendo warruok ogonji mitiketo ji thuolo. Warruok miyo ji chik kako nego gi wuothi kuom Nyasaye. Nikech ng'ama Nyasaye omako en koro ken mari owuon. En ng'at momaki manyaka tim gima ng'at momake dwaro. Ma en Nyasaye. Koro konyal wuotho kaka ji wuotho. Okonyal timo kaka jomoko timo. Okonyal wacho kaka jomoko wacho. Nyasaye usiko owacho ne jo Israel ni uni nyikwa Jakobo gigi okadwa ni umul to wuodh ni bor. Jogi no wuotho. Sama ne gi wuotho oganda ko ganda ne biro. Giwuok e piny mar Misri. Sama gichopo e dho nam makwar. Jo Israel oywak ne Musa ni wira ka ging'iyo chien to gineno jo Misri. Ka ging'iyo mbele to gineno nam makwar. Sama ne ging'iyo mbele gineno nam makwar. Jo Israel no ywak malit. Nyasaye majari e bade maparo singerruok. Oparo singo mano owacho ni giberi makatera. No ganda ni nobedo ganda mang'eny kaka kuyo manie dho nam. Sama ne Nyasaye majaparo singerruok no neno wachno. Ka jo Israel ditho e nam rumo. Nyasaye nowuoyo gi Musa wuod Amiram kone Musa in gang'o. Musa kone Nyasaye ni an kod oluth. Wacho ne Musa ni rie badi modi chwado nam. Wuod Amiram norie bade no chwado nam. Nam no baro dire jo Israel okadho. Wan ka gichopo gikadho nam makwar. Gichopo etie God. Wan jo ganda moro wuok ni jo Amalek. Jo Amalek okedo kodgi. Musa okone Joshua makanun. Wuogi mondo dhi okedo kod jo Amalek. Apako Yesu ja Nazareth. Sano jo Amalek noninde badegi. Gimomiyo jo Israel jo Amalek ninde badegi. Jo Israel pod wuotho kod singo. Giwuotho yo mane Nyasaye omiyogi. Giluwo chike mag Nyasachgi. Chike ma Nyasaye wuoyo kod Musa. Okone ni unagolo udhi uru. Kendo kama kaka dwa ni mondo uwuothi. Kendo kama kaka dwa ni mondo utim. Apako Nyasaye maduong'. Okinyi ma kawuono Nyasaye no rito singo kod ng'ato mowar. Sama ne giwuotho jo Amalek osenindo gisenego. Wang gichopo e town miluongo ni Ai. Apako Yesu ja Galili. Ai wacho ni town mane be ne tek mane gichopo e town miluongo ni Jericho. Town no ne tek mane wuoro. Kendo wachore ni onge ng'ama ne nyalo donjo Jericho to onge ng'ama ne nyalo wuok. Wang ka jo Israel ochopo Jericho nyikwa Jakobo Nyasaye okonegi ni Musa ka odhi jodolo mondo tel mbele. Jodolo sama no telo mbele jodolo oluoro town no. Wacho ne gin lurude uchiel. Sama rabiriyo jodolo mondo kog matek. Sama ne gitimo chik mane Musa wacho negi okuta ma Jericho nolwar. Gimomiyo okuta ma Jericho lwar ni jo Israel pod wuotho kod ng'wono mar Nyasaye. Pod gimako chike Nyasaye. Jotich Nyasaye nitie gik moko ma kata sani nyalo neno mbele ni. To gigo chung'ie mbele ni kanyo gitimo ni kamano. Ni rera samori iketho singo kendo iweyo mane Nyasaye mane owari oketo ni mondo iwuothe. Ni rera kaka siwacho ni wuoth ka wuoth nege chikne monego ng'ato luw. Sama ne gichopo town mar Jericho manoloro matek miwuoro. Chieng' no town no nolwar piny. Ma jo Israel ok no ting'o kata badegi. Nikech ne pod giwuotho kuom ng'wono mar Nyasaye. Wang giwuotho. Sama jogi wuotho kadhi. Jo Israel wuotho kadhi. Wuotho kadhi gichopo e town mar Ai. Town no iwacho ni en town matin ahinya. Sama no od jombetre. Od jombetre mondo odhi ochek town no. Sama ne gichopo kanyo ne gineno ni town no thin. Wang giduogo wach. Gikone Joshua makanun ni winjo wuod Nun. Town cha thin. Yer mana jomoko matin. Mondo dhi kanyo, mondo kaw city no, mondo ketie lwetwa. Iwacho ni ne gigolo jolweny matin no. To gimoro notimore mondo apani kapok achopo e town mar Ai. E town mar Jericho kanyo, apako Yesu meja. Sama ne gichopo kanyo, ne ng'ato niluongo Akan ma wuod Kamri. Sama ne Akan ochopo kanyo, no kaw gik moko mane owachnegi ni kik kaw. Sama ne gikaw gigo no bedo negi gik malich. Gigo no medo negi no tamo gi mbele. Gino no tamo negi gi mbele nikech Nyasaye no konegi. Kanyo no dore negi kwele. Negi chako gombo fedha kod dhahabu. Gik mano yange ne Nyasaye. Sama negi chopo Ai. Kana gima na Akan otimo. No se pogo jo Israel gi Nyasachgi. Sama negi chopo Ai. Jo Israel no negi. Jo Israel no negi ma Israel odwa rumo. Wang Joshua makanun
onindo piny okoni Nyasaye abiro wachang'o koganda mawadi irgi owinjo abiro wachang'o Nyasaye koganda winjo nuteke jo Israel ng'eni kata sani ng'ato mowar maka Nyasaye in dada mane Nyasaye ogore kuome min wa mane Nyasaye ogoli kionge geno adi ka onge Nyasaye di koro kenegi kimineno Nyasaye samono mi gimbe kan mi moseru mokuomi to sani gik minene mbele ni ochochi mane nyalo penjo Nyasaye manowari kata kibet pinye odimos kineno TV sani kayalo wuokie inyalo kodi Nyasaye abiro wachang'o da wachang'o ni jowetena mana weyo abiro wachang'o ni mbese na mana timo negi neno Jehova kapok itimo na abiro timo ang'o na nyola na mana wacho negi ni ana pogora kodu sani Yesu no wara kendo gik mutimo ano kadonchie ano wara sani to gik mineno chochi kod waruoka inyalo penjo ni abiro wachang'o ne jogweng'wa na tim neno nade kod nyithinda nikech na timo negi nendo waruoka oyo wan kod Nyasaye kati penjo no kawuono ge sani onegi dogo chien mondo para ne kaka sewuotho sama ne gichopo town ma ai kane gichopo kanjo Israel non ne gima de shoru arumo Nyasaye ma paro chien Nyasaye no wacho ne Joshua ne ya iwinjo wuod Nun wajiwa kendo kikene de piny jo Israel oseketo jo Israel osekao gik mana wacho ne gindiki kao gisetimo gik mana wacho ne gindiki tema omiyo ginyal chung mbele jo wasikigi sani nitie gik moko gik mane loyo mokongo kano wari ne dongo kendo gik mane loyo mane Nyasaye kedunie nitie fa samoro no chung mbele ni kendo dala ni ne onge geno jawinjo to Nyasaye maja amalo samane podi wuothe kum Nyasaye ne animali kone ge kone kendo di wasiki ne no Nyasaye kendo ne getemo neno no yigi de sach wud ngane kata Nyasaye ngane to sane kata ka kodine no kaka gigutung mateka ipinjuri na biro wachang'o gimomiyo samori nyalo penjuri nikech iweyo yo manyo yuothe kod Nyasaye kendo kata neno manyi die kum jomoa e kanyakla mar chokruok bet kata chokruok okedi ling neno manyi timo oking'eni jomoko bede Nyasaye omiyo mich mare yalo njili kod neno en kodhi mitotimo neno kama ji ochung'e neno kende gilama lama Nyasaye mane mich mane Nyasaye omiye kopako kuma Nyasaye nogule mago ni iwe nyaka neno mane timo neno mane waruji makichung'e timo neno wang di ywak di go mbele Nyasaye di dwaro gik madongo nikech ne ndi chopo kodgi kare mago ni iweyo sani emomiyo sani kata ka koro gik moko biro mochung'e mbele ni ok nyalo wuok ok nyalo sudo nikech iweyo kaka ne chako wuotho kod Nyasaye singo mane Nyasaye osingo ni iweyo gik mane uchako ka wuotho kod Nyasaye iweyo emomiyo Nyasaye kone Joshua makanunu ne ya iwinjo Joshua jo Israel kao gik mokuong omiyo ginyal chung'e mbele jowasikigi loge pele manu kata sani samoro jowasiki loge pele nikech gik mane kao miwuothogo jomoko wuotho nyaka gik mokeder gi manyo migi nigiritrego iwinjo Nyasaye marito ngima dhano dinotemo ritore ok nyal dinotemo ritore magede nyaka kuma juke omiyo gik moko giketo moko twi nyaka nungugi moko rwake bedegi apako Yesu ja Galili to kata nyo giritore kamano Jehova marito ji nikech gigo kata ka otwang kod gigo to Nyasaye wacho ne Joshua makanuni ya jo Israel oweyo singo mana singo kodgi an Nyasaye omiyo ginyal chungo kum jowasikigi omiyo ginyal siro jowasikigi pawuoro Nyasaye maja amalo Nyasaye no amalo chingo nogono ma Nyasaye oparo singo mana osingo gijo Israel ukondi kato bedo ni jo Israel osekete mbele na to ani Nyasaye maja par singo kawuono gukinyi makawuono gimadwa na par ni kata ni sebaro gimadwa na par ni kata ni sekau gikmukuong gimadwa na par ni kata ni sawelo to nitie Nyasaye maja ng'wono enonge ng'amoko nyatimo ne ng'wono makata ni nego ng'ato modhielo makata ni wachang'o kata ni ng'anyo gi Nyasaye kata ni weyo gik mane timo e kanyakla mar Jehova kata ni weyo tich mane Nyasaye omiyi ni mondo tinego mondo yanego injili onge wach Nyasaye nitie Nyasaye maja ng'wono Nyasaye maparo nyadichiel sama ne Israel par thago maliche Nyasaye maja paro nikech ginowejo Israel rum wacho ne Jeremia okoni Jeremia iwinjo abiro timo ne jo Israel kesomo Jeremia kale 36 okoni abiro timo negi ok nikech gin joma beyo to nikech nyinga maduong
Majo Israel yanu kamora mana magidie. Tudi kudo nyinga di yana anya sai. Owachu ni ya sani. Na sai manu wari biru timu ni. Kikichuni tho ni ketunya sai. Sama no wari. No kao nyingi madung no ketu kumi. Ubiru timu ni ketu nyingi madung. Duga chin. Para kumenya sai no goli. Da winjo mara. Ni ketya sachwa ni tie gingwono ne musiko. Kata sani podongima. Na sai mani tie na sai ma onono. Ene muwuto kodo Israel. Omiyojo Israel. Gik mane oginyal geno ne ginyalo yudo. Ni wira nyasachwa nyasaye ma paro sengerwoka. Nyasaye musiko manyaka chieng. Makata sani. Kiduga iri nyasaye. Me paro kubani ai gi nyasaye. Me paro kaka nyasaye wilu wuotha. Kaka na chako wachi ni mokwongo. Ni wuth ka wuth negi chikne. Kendo sama ne uchako wuotho kod nyasaye. Nitie gik mane nyasaye wacho. Kendo nitie kaka nusigori kod Jehova. Ni unuchako wuotho kode. Okata ka nosewilore. Onge wach nitie nyasaye. Duga iri nyasaye makawuono. Jehova no tony kod ji. Obiro rony kodi kata kawuono. Nyasaye majang'wono no usiko nyaka chieng'. Piny motopo, piny morumoni. Owinjo sama piny ochope sani. Dwani wuotho kuom nyasaye. Jehova no biro bet kodi. O nyasaye majabet gi jepela. Kinde ka kinde en nyasaye mabedo kod joge, wiye bokwil kod joge, kata rach machal nade, oparo ji, dala Jeriko kanyo mano yudie, dhako mani luongo ni Rahab, manose wema wich nose wilgo, apako Yesu ja Nazareth, iwacho ni nene odhe dalano, kendo kata jonyuolne, gima mako dhoga kata gima ng'eyo, ma imbi nyalo yiego koda, ni onge janyuol madiyie, ni luonge ni minu chot, kata ni wuno chot. Rahab no wicho wilgo e town ma Jeriko. To sama ne Rahab orado kod nyasaye, orado kod jombetre mano or. Awuoro choto manowe mane wicho wilgo no bedo konyruok ne dalagi. Ni wira sama no winjo ni jo Israel bitieko dala no. Joshua no kone ni ngata mikao mikete odika sama no waduogi od e dalani. Onge ngat mano ohinyre kata chia, be onge ngama nonegi, ngama ne wicho wilgo, mane jok dwar, nyaka nyithindgi ne nikech gima notimone rach, onge ngama noserado gi nyasaye mar singerruok me, mamita nodong' kaka ne en, ngama ne wich do wilgo manong'udhi, kata kawuono, okochuno ni wicho wil kodi, okochuno ni jok pari dalau kama nitie, be okochuno ni ne many mogik, kuom nyithiu e dala Jese od gi Daudi. Jese no kelo yawuot ya auchiel yawuoyi madongo, yawuoyi manong'e. Bang' kopenje chien to wacho mana ni nitie moro, iwinjo Daudi kong'e kata nyinge, owacho mana ni nitie moro, to en tin to tije mana kwadho, noonge identity e dala Jese. To sama no rado kod nyasaye, apako nyasaye mangima, nyasaye no kata kirado go sani kudukinyi sani itivika okochuno ni nyalo rado kode kanye. Jehova nyalo limi kata kibete odisama kama sami winjo wa kibete kom kam kati jon ini dani njo tandani to inenu TV nyasaye maduong' ma ono ma message ne winjo kamininde en kirado kode ngama no rado kode Rahab rado kode manose ng'ur an ga dir man yiego koda ni kata mana wuon jok nenya dwaro mondo bed identified kata nyithindgi onge mane nyalo associate kode sama no rado kod nyasaye chiego no ngama no we ochoko nyithindgi te nyako siepe nyaka jirende mane yanye nyini nyaka jirani ne nyalo yanye kod nyang'ane mabayo chakoro ne ka apako Yesu meja nyaka jirende mano winjo wach Rahab chieng'no no ton e dala Jeriko onge wach ngamo rado kod nyasaye kata kawuono in kaponi rado kod nyasachwane. Jehova nyalo timo ni gik madongo. Jehova nyalo timo ni gik madongo. Kata obedo ni nyise kawo gik mokwong, ma nyise kete mbeleni. Obedo ni nyiwuotho michopo kanye. Obedo ni nyise wilo. Nyasaye maduong' ma ono. Sama ne jo Israel onegi. E dala man ai kanyo. Nyasaye nuduogo paro gi kendo. Wang' okone Joshua maka Nun. Ni chung' malo mondo ipuodhri. Mondo ichak wuoth mondo idhi mbele. Sama ne jo Israel opuodhore. Apako Nyasaye mitagi golo gik mane gin go.
moko manegi yiero wangi golo nyaka kan ku oko meta wito oko magi golo gik moko te mano ket kanyo chingo nogo no Nyasaye mdung made amalo mangi chun ngat kodware ga dier chingo Nyasaye no amalo Joshua no di bele Joshua no neno Nyasaye agone Nyasaye ro kamano Nyasaye malich mano wachimedwa na watu digisani ja Nyasaye ngat Nyasaye kama ntie mane wachimedwa na jigo niketa ngeyo Nyasaye ose timugi kimadongo ose kelo geno kama ne geno onge Jehova no myo joma ne wicho wilgo sani tinde paro miere mano ose gogo kwano Nyasaye ochako chungu malo tinde ngono nitie kanyo onge gimodonge piny lo wadwa an kata kaneno gi heka matin ma an gogi angeyo ni onge gimodonge piny en wach Nyasaye Jehova no kende makata ni disi cool nitie Nyasaye manyalo wutho kodi madung ni dodo fees Jehova makada no golo hongo to ini wuoni nyalo dong kod Nyasaye ene mo nyalo bedo hongo mari kori we ko certificate ni kata ka wulo kama ini tie Jehova nyalo dikori nyaka iye Nyasaye madung ma ono mane watu madwa na pani gisani niket Nyasaye ni tie Nyasaye maliche onge wat Nyasaye ngima duga iri Nyasaye makawuono ni Nyasaye maselero ni kodo sani ange joma dudugo ire Ahab samano se nego ngat milung ni Naboth wanko Elijah maja tisbi ire Elijah wacho ni Ahab gik madongo wat Ahab no winjo kaka Elijah ochome kod mirembe Nyasaye Ahab no nyelore lo wang Nyasaye maja paro kendo neno chunidi okone Elijah ni neno kaka Ahab bolore mbele na asingo nani okona kelo wachni ndalone to ndalone tende emana kele temni Nyasaye maduong enonge ngat mobiru ire mitoweyo umiyo ngat Nyasaye mane wach madwa na leni kudu kinyisani beli machingni kod Nyasaye duga iri Nyasaye makata nyobelo ni setimo marad kata nyobelo ni seketo kata nyobelo ni seweyo to Nyasaye dwari kendo nikesamane chako wuth gi Nyasaye ni wuotho maber kumuma masomo ni wuotho maber ahinya ni wuotho maber to samane gik moko chopo kare wat no welore mi poki welo onge wach Nyasach kwe mad gwedi kum wach manade mwinjo kawuono iduogi Nyasaye nikecho ikore we mondo walam kodi Nyasaye katieko watni wuoro madungu Nyasaye mauno apako nyingi kum wach makelo iber pile Ruoth Salem poka neno poka winjo tasa Musa wuda meram eta Joshua makanun neja winjo kama nitie pare kamora mora ma nitie Nyasaye ma winjo watni ko wuke LOLWE TV ka Jehova pare kama nitie chungi dhako ni kod ode chungi di chuogni nyathi madwaro fishni Nyasaye maneno future onge Nyasaye maduong ma ono iwacho ni fedha gi dhahabu en magi kitabu mara Hagai 2:8 miye Nyasaye maduong mondo ng'eyi kwe school kanya